Kadhi komiti mateo twak e kind Azimio kod Kenya Kwanza nigi geno mar chopo lek margi tieko ywaruok mar siasa e pacho ka. Mabiro bang' komiti no keto kokgi ogirimiti chieng' tich adek. Kata kamano, penjo mathoth osewuok ewi chenro no ka moko kuom jolony ewi weche mag chike wacho ni doho nyalo wito oko chenro mage. Dibed ni chenro mage dhi gore Luanda kaka chenro mag loko pend chik mar BBI. Chris Owino kolono wachno. Komiti mar twak e kind piny owacho mar Kenya Kwanza kod riwruok mar Azimio ne ogoyo okang' manyime chieng' tich adek bang' keto kokgi ogirimiti mar twak kaachiel gi weche mag idhi twakie. Komitino e bwo telo ma jatend duond bura mar Wiper Kalonzo Musyoka kod jatend kweth jood bura mathoth Kimani Ichung'wah dhi twak ewi weche 5 madito. Wechego gin duoko piny pek mar ngima, chuogo apisi ma jatend kweth mobalo kod piny owacho kod mano mar ogai ma jotend migepe kaachiel gi chuogo duol mochung'ne yiero e pacho kae IEBC. Kata odoko ni komitino nigi geno mar chopo lek mare, ohinga mag chike mane ochungo rege mar BBI nenore kama ochomo gi tir. Okil kamaloka Eric Komolo wacho ni doho dhi wito oko chenro moro amora mar timo lokruok ne katiba e bwo chenrono kaluwore ni chenro mar loko katiba ok onego chak kod jatend piny. Maendi sana wacho office mar official opposition leader ting'eni ker mar Ruto menjo ndiko ne parliament nodwano create position nero. Koro gima biro chako wacho ni king'iyo gima ne high court ki supreme court wacho bende president katiyo gi office nigi thuolo mar chako process mar loko katiba. Court of Appeal, High Court, the Supreme Court no wacho ni president sama ni office oken ordinary citizen okonyal chako process mar amending the constitution. Nikech idea ni ka in telo tinyalo loko katiba mondo ine benefit iwinjo. To katiba ne okwa kelo Kenya ka mondo o benefit joma nie telo, no kelo mondo joma nie telo tiwago wan mondo gibno wachako amende. E twak mare kod Citizen TV, Dr. Ekuru Aukot ma en achiel kuom jolony mane ondiko katiba mar 2010 okwedo chenro mar timo lokruok ne katiba mar chuogo apisi ma jatend kweth mobalo kod piny owacho kaachiel kod apisi mar ogai mar jotend migepe. When we went round this country in 2009, 2010 to finalize the constitution, although the debate had started much earlier from 2000 with the CKRC process that ended up at Bomas, and then of course the referendum of 2005, Kenyans said, no, we want to see a leadership that is functional within parliament. And that's why in the final constitution, which is the 2010, and I was privileged to serve in that committee of experts, we created majority leader and minority leadership, both in the National Assembly and in the Senate. Today, we are personalizing this discussion. When people talk about leader of official opposition, I'll repeat it here. Opio Andai is the leader, official leader of opposition in parliament, in the National Assembly. Kimani Ichung'wah is the leader, is a leader of majority in parliament. Ewi paro mar chuogo duol mochung'ne yiero e pacho kae, Okot lero ni yo maber mar tieko kuo mar ombulu en tero e doho apisas mag IEBC ma oyud kod ketho mag chocho yiero. 2017, I would have wished to see Azimio side say that because of the nullification of President Uhuru Kenyatta's election by the Supreme Court, and because Justice Maraga Emeritus, CJ Emeritus Maraga said that there were irregularities and illegalities committed in the transmission of results. The question then should have been, Trevor, who committed those irregularities and illegalities? And have we seen those people being arraigned in a court of law, so that then we are able to fix the problem of electoral mismanagement in this country? But now we are just making it a rhetorical discussion at Bomas of Kenya. We are not involving the people of Kenya. We think that this country is about Azimio and UDA. Komolo medo wacho ni paro mar chuogo apisi ma jatend kweth mobalo kod piny owacho kaachiel gi mano mar ogai mar jotend migepe mulo fuondni mag telo, kuom mano nyaka bi chwale ne jopiny e ombulu mar paro. Kidwa loko structure mar gimino ni checks and balances, entiere chapter 16, gik ma nyaka dhi referendum. Kikelo checks and balances, kikelo leader of official opposition tikele bunge, mateni ki introduce layer moro mar checks and balances kendo. Koro nyaka ma endi dhi referendum. Ting'ina referendum kidhi ka kikelo stakeholders, gima ne waluongo ni primary constituent assembly mar ratero mar dhano
sovereignty mar dhano ma guide process mar loko structure biro. Koro aneno ka gidhi bedo matek. Penjo maduong' ma jopiny osebedo ka penjo en ni to en ber mane matwak e kind riwruok mar Azimio kod Kenya Kwanza dhi kelo ne jopiny. Chutho lebo matwak ni nyago en ni oduoko oduoko tension mar siasa piny. Ing'eni nicha temperature ni malo. Koro sana giweche maandamano chande. Koro chutho oduoko political tension piny. An kosedok piny to koro sirikal bedo gi thuolo mar tiyo, opinzani bedo gi thuolo mar pangore mondo giping sirikal. Chris Owino, Ramogi TV, Nairobi. Ka dhi weche mag obok mag wuok oko mar pacho